driven. Zablon, to ka koro gik mane jopuonje te dwaro ok uyudo, to kar uchungo ng'anyo ni nikech ang'o? Nikech ma omiyo jopuonj wacho ni undhogo gi. Wan waromo kaka National Governing Council chieng' Jumapil tarik 1 to nwawacho ni jotendwa miluongo ni National Executive Board ni sani on the ground en hostile, onego bed ni pod wadhiye ng'anyo ni nyaka wawinji ni gik mwadwarogo odwar oketnwaga. To kata kamano kane wang'anyo jotich tarik 2 kochopo sa 12 ng'anyo ni nobedo call off gi jatendwa. Nochiwo reasons gimomiyo no call off the ng'anyo no. Nowacho nwa ni sijui gik moko osetim gi TSC to nitie moko magichako. Korka CBA phase 2 negi wacho ni CBA phase 2 jopuonj oseyudo msara ma en arrears July gi August. Lakini gima duong' the elephant in the room ne NCPG ni ema wapenje. To wacho ni CPG ni TSC wacho ni gisechako wuoyo kaka wanyalo improve kata review that CPG. Korka medical negi wacho nang'o? Negi wacho ni TSC wacho ni gidhi improve medical allowances. Gima koro waduong' godo en timeline. Nok wayie go to wan kaka jok ma on the ground wawacho ni wadoge class to wami jo TSC thuolo mar wuoyo gi jotendwa miluongo ni NEB mondo ka gise sign return to work formula nikech nok onego bed ni wadhi class kapok return to work formula mondo koro wane timelines magigo kaka wadhi achieve gi. Kata koro ka JSS ne giwacho ni by January gidhi employ gi. Wadok is class tich 2 jopuonj mang'eny odok e class ka ng'uro to kata kamano ne onge gima ne wanyalo timo. Aidier makosa setimbre to pod wanyaka wami jogi thuolo makoro mar tiyo mar neno ni ng'ur mane waketo ne sirikal ni obedo effected. Koro wamiyo gi time kiny wadwaro neno ni return to work formula no ang'o mantie iye to ang'o maonge iye. To wang'e ni ng'anyo ni pod obedo mana suspended. Kata third term ni wanyalo trigger to wuok awuoka sa asaya. Ok onyal wuok kamano.